Jatend piny William Ruto omedo jiwo okang' mare mar lando ni piny Kenya biro bedo gi twak ewi okenge ma owinjo kaw mar sudo piny Kenya nyime. Owuoyo e par jot mare Nairobi kama ne oromo kod jodong gweng' maromo 10,000 kama osingonegi omenda mabalang' ma ibiro migi dwe ka dwe, simbe mag ong'we yamo kaachiel kod okumba mar thieth mar SHA ma bende okoni biro ndiknegi kaachiel kod familia gi duto te. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Ne en romo ma jodong gweng' goyango ni en romo mar historia mane pok obedo e nyaka nene. Romo mane okelo kanyakla jodong gweng' maromo 10,000 ma oya e konde mopogore opogore ma pacho ka. Mane ochokore kanyakla e kar jot ma jatend piny e boma ma Nairobi. Village elders oye! Jatend piny Kenya William Ruto tiyo gi thuolono mar siro okang' mane okawo mar wacho ni piny Kenya owinjo bed ni bedo gi twak ma biro konyo e manyo yore mag kelo dongruok kendo bero ochumi ma pacho ka. I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Ne en mor kod ilo ne jodongogo. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro bedo ka giyudo omenda mabalang' maromo siling 3,000 dwe ka dwe chakre dwe manyien. Ibiro ng'iewnegi simbe mag ong'we yamo ka bende ibiro ndikgi gi familia magi e okumba mar thieth mar SHA. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake, ama bibi yake, ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. You know, village elders were just regarded as village elder. And sasa he is not just a village elder. Yeye ana marupurupu kidogo, yeye pia anapata, utaona yeye anang'ara kushinda. Atakuwa na power. Atakuwa na nini? Power. And there have been previous conversations in Parliament across our villages, first appreciating the role that our village elders have continued to play in building our society. Hii State House tumekuwa tukionea viusasa. Wakati mwingine nilikuwa nachukua hata pikipiki ili nije niangalie State House tu kwa umbali. Umeweza kutambua ya kwamba hii State House sio yako ila ni ya hawa wananchi wa Kenya. To reach the State House is very wonderful. I'm surprised. God willing, if you can give us 2, 3, 4 hours, we go around, we see. Jatelo mano yore romo no tiyo gi thuolono mar go debe ne jatend piny Kenya William Ruto mondo biere kendo e tilo mar ariyo kaka jatend piny Kenya. Ni vizuri tuhakikishe kwamba uchaguzi ujao tunahakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindi kikubwa. Sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. Mimi msimamo wangu ni wazi na niko na sababu zake ya kuwa William Samoei Ruto ni 2 term. Jatend piny Kenya William Ruto poyogi kuom okenge magisekao mag konyo tawo chenro mag kor gwenge. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.